Jotend rowere manie duond buch ODM Mombasa onyiso luoro margi ni mbii ma duond burano kidek dok chien kaluwore gi chenro mar yiero ma gikoni ne ok otim e yo makare. Gikoni kata bang' chwalo nyinge rowere e lemo mopogore opogore, onge rawera manomi thuolo e yiero no mikoni notim e yor winjruok kata consensus. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Rowere manie duond buch ODM Mombasa oseyo malich mokalo chenro mar yiero jotend duond burano magikoni ne otim apanda e yor winjruok kata consensus. Kane giloso likoni, jotend rowere go koni kata bang' chwalo nyinge jowetegi e lemo mopogore, nyingego ne oket thenge kata obedo ni gisebedo e ong'ala manyime mar temo tego duond burano. To ODM en party wa mwasegore ne kendo wasekedo ne kaka yude. To ndalo duto iwacho ni loyalty pays. Wasebedo loyal ne party. Tiyudo ni kogik sama koro ikawo michamo lemo to jodongo emiparo. Wan kako jende magore left right center. Ok parwa golo mane gigolo go organizing secretary mane en kijana matin civilizer, kendo wachako waneno youth moro be mane wa expect no bed kaka secretary general Abayo. Mago duto ne ok otimore kamano. Mano nyisowa ni ODM kaka chama wa ose ng'udho youth oko, kendo chalo ka gima wan duondwa koro ok winje Mombasa County. Onego Mombasa moting'o deputy county party leader mar Baba Raila Amolo mar chama mar ODM emoting'o deputy party leader temo gi marach makata mana jirani makwale no bedo maber motimo election margi maketo former speaker Sami Rua kaka chairman ma former chairman Manyoa former Matuga MP oyie ni biro timo maber mondo ta party to mara ma Mombasa ni. Geno margi en neno ka rowere onywandi e tend duond burano mar lombo jowetegi mani kod kwan mathoth mag ombulu e pacho ka mangima. Consensus ni en kudni ma jotelo tiyogo mondo giket jogegi magidwaro e positions magidwaro to gimi jopiny thuolo mar itimo ratiro margi mar katiba mar yiero jotelo magidwaro mondo represent party marwa. Chama mar ODM sani wadwaro youth e jomo nge connect gi ji, gine joma yot manyalo wuotho piyo, gine jomo rikni nyalo plan, nyalo organize, nyalo coordinate, kendo weche mag internet ma current trends ging'eyo. Koro wach makamano no chwanyo kabisa. Waneno list mitandao ni oyier officials mag party ma Mombasa. Wabunge no bedo liero lemo, moro ka it, moro ka otieno. To officials mag party kose yier, onego beni jotelo moyier ikete press conference. Luoro margi en ni mbii mar duond burano kidek dok chien Mombasa ka koro gidwani ogaye mar duond burano migosi Raila Odinga mondo miyo non wachno kendo theg lweny ma kidek bedo. Nyaka sani, tend ODM Mombasa poko wuok oko mar loso ayanga e yiero no. An akwayo party leader marwa Raila Amolo Odinga mondo wuog oko obi ong'e wach ma Mombasa ni. Wan kaka jokanyo no mar ODM, an member mar ODM. Waneno mana list madhi mtandao left right center. To ng'ama osewuok oko mowacho ni yiero nyocha tim kama chieng' ma kama to magi jotelo manoyier to noyier gi yo mane onge. If you are not on the table, then you destroy the table. Koro kama ok dwarie ibeti timang'o. ODM en chama wa mwasegeno kinde duto. To okang' mane gikawo mar ketonwa joma ok wayiero, mano nyiso ni demokrasi mar ODM rumo. Official kaka no yiergi kata die press ni maji official kaka kwate no timo onge to kanyo ma party leader deputy party leader aka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.